Kwan ji mastima nego pachoka osebedo ka medore piny maru. Kambi mar keyo teko stima Kenya Power ka otenore kod migao mar somo chako chenro mar puonjo oganda yo makare mar tiyo kod teko sitima mondo konye duoko piny thoe makamago. Jafwambo marwa Jo Juma miyo walere wi chenro no ma Kenya Power ochako kodaka e kaunti ma Migori ma en achiel kuom counties ma stima nege ji mathoth. Malo ji 100 wito ngimagi higa ka higa ka okalo kuom thogego ma ikelo kod teko mar stima e piny Kenya. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties 15 e piny Kenya ma thogego ma ikelo kod teko mar stima koro ni malo. On average, the country loses about 100 people to electrocutions every year, and we are doing segregation of that data. And this region of South Nyanza, including Migori, accounts for about 25% of those numbers. It's quite significant numbers. Ndaloma thoth mosekalo wasebedo ka wan gi hinyruok e yor stima. Ji wang gi stima, jomoko osekata lalo ngimagi, moseyudo accident gi kia kaka ginyalo timo ka giromo gi masira mar stima ni eri. Eiko omenda 2021 nyaka 2022 kwan ji maromo 8 ne owito ngimagi e kaunti ma Migori, kabende kwan ji maromo 5 osewito ngimagi e kaunti ni ma Migori. Eiko omenda 2022 nyaka 2023 ka okalo kuom thogego ma ikelo kod sitima kaluwore kod lipot mogol kod kambino ma ochune keyo sitima Kenya Power Company. Mwaka mosekalo waselalo ji 8 to ji mosehinyre mo stima wang'o be gin ji 8 mondo higa mokalo to higa masani wantiere marumo dwe mar 6 neri waselalo ngima ji 5 dhano 5 to ji mosehinyre ma stima osewang'o gin ji 4 mabe moko kata samalo so neri mtimoro mapod ni hospital. Kaluwore kod kwan mamalo mag oganda ma bende wito ngimagi nikech sitima, kambino ma ochune keyo stima Kenya Power Company ka otenore kod migao mar somo geto puonjo oganda yo makare mar tiyo kod stima mondo koro gigeng' thogegi. And we are covering various aspects of the awareness. One, we are telling them what are the hazards of electricity, what are the dangers of electricity. If you do not use electricity properly, what are some of the dangers? Talking about things like electric shock, electric burns, electrocutions. Jokonge kaka giyudo was masira stima kaka maybe polo lwar mas stima gi waya ni piny gi kaka onego gitim or ka sama gidwa ng'ado yien moko oringo gi waya mas stima. That our learners have information, our learners have safety information for the use of electricity in the schools, and even further to their homes. In this meeting, this attendance today, we have the head teacher and a safety teacher. This teacher is the one who is expected to be the patron of the safety clubs. Sitima mo tudi yor kuo gen mo kuom gigo eko makambi ni mo chune keyo sitima wacho ni osekelo thoge mathoth kabende kori kwayo gana mondo krolu yo makare ka gidwa tudo stima. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.